Nyakoronga Jwang dakika na paga biro tok sa chiel marokinyi machiegni tok marwa e chenro mar piny pile ka pile chieng' tich ang'wen. Wajabedo gi thor wach wamulo chal mar piny Kenya kotenre kod okenge mopogore opogore. Kiny makawuono posters kanise neno ng'e welo mabende wantiere godo. Kapok ni neno Nyakoronga Jwang an ka mar nyisi welo mabende antiere godo. Antiere gi yawuot luo adek mabende wabiro bedo kwasumo godo kaka piny Kenya osebedo karingo. Achaka nagi Newton Ogada menja siasa e pachoka Ogada mosini oyawre gino mara ni chiemo makare. Oyawre chiemo ber. Ero kama na inya kopogore ko Ogada Nyakoronga Jwang bende wantiere gi Seth Okumu. Seth Okumu bende janon siasa. Seth arwaki ni machiegni gino mara ni chiemo makare. Ero kama na inya. Mana kamano bende okang' mokwongo aparo ni chenro mar piny pok obedo gi Erika Ugo. Erika Ugo en MCA mogwela e county mano ma Homa Bay. Ugin bende mosini misawa gino mara ni chiemo makare. Kosa riambo dong meno okang' mari mokwongo e chenro mar piny. En kamano ni mae mokwongo mara ero kamano rum maber. Ero kamano inya kendo machiegni chal mar piny Kenya kapok odonjo e weche mopogore opogore mabende osebedo katimore. Nantiere ka gi Barack Oduor jafwambo mabende nwanono godo gazet. Okiny makawuono ang'e nuonge kode kata kamano Daily Nation gi The Standard kwang'e thor weche mopogore opogore momo pek. Romo mano mar jatend piny Nyakoronga Jwang gi mane en senator e county ma Baringo Gideon Moi notimore odiochieng' manyore kar jot mar State House buore Nairobi. To romo ni katimore iwacho ni notimore kaluwore koda ikruok ne yiero ma adundo mibiro bed kibago chieng' tarik 27 dwe mar 11 mar higani. To bende wang'e ni Gideon Moi en achiel kuom jalar koma mano mar Senate. To bende noyombe gi Cheptumo ma bende koro nong'ielo rengo e higa mar 2022. Standard to kete kanyo ni JKIA Cocaine Trail. Aparo ni Ogada king'iyo thor weche makamagi en ang'o madiwachi? Wachaka na gi romo mar jatend piny Kenya gi Gideon Moi State House. Mano mapiyo kapok wadhi thor weche mamoko. Oyawre kendo. Gideon Moi gi Ruto gin owete kendo gidongo kumoro achiel. Inyalo paro ni Moi ema nokelo Ruto e siasa ka. Ruto ne en yudh Moi. Koro Gideon to gi Moi mago wete. Gik ma samoro ji neno ni gintiere gi political differences macha onge macha mana PR migoyo. Koro miyo rombgi ginyalo discuss gik mang'eny. Namba achiel ginyalo discuss development margi mar the region kaka jotelo mar region no. Namba 2 ginyalo be ng'adore rieko kaka onego bed ni gitayo siasa margi mar by election madhi timore kanyo. Koro aparo ni romb William Ruto gi Gideon Moi ok en gima wendo. En mane gitimo public. Gitimo moko samoro ma ji ok nyal neno privately nikech gin joka ng'ado achiel. Nikech romo kama gitimo na motelo ne wadong gi matin ne wacho ni dwe achiel nikech wacho ni dwe achiel makama nikech yiero madunde timo next month dwe mar 11 kata kamano iwacho ni Gideon Moi bende kochung' ja UDA bende ochung' e kar chung' od bura e county ma Baringo mano Vincent Chemitei e kin mamoko bende ni wacho ni kana gitwake bende gitwako tende kod ohala ma bende anyuola ma Moi osebedo katimo ma bende wacho ni osebedo ka dhi maber chakre jatend piny Kenya donje apisi higa mar 2022 kendo Seth nene okang' machal nade. Ero kamano aparo ni kinde ka kinde jotelo bedo ga piny kendo gisumo paro. Mano one of the hallmarks of democracy. Ni beni jatelo ma in opposition kata mane government nyalo bet piny kendo nyalo go mbaka ma ji winje. Koro ka Gideon Moi ne obi moro ma president ma Kenya Dr. William Samoei Ruto. Aparo ni en gima ber kendo tango ni Kenya wako ni wabet politically tolerant. To moloyo mano gin jo kanyachiel mano kaka Newton owacho. King'iyo joka Moi gi joka Ruto ne gin jo mosiepe kata ndalo machon ka jaduong' Moi ne nitie. Koro nyalo bedo ni ne giwuoyo kaka ginyalo kata kelo oganda gi pamoja ma yo karitwale kono kendo ging'iyo kaka inyalo tim yiero mar Baringo no e yo makare. To kata king'iyo demokrasia mosetegno kaka piny mar UK, piny mar United States of America, ineno ka kata South Africa mwaloka kinde ka kinde jotelo jabet piny to gibedo gi mana mbaka ni ere kaka wanyalo miyo pinywa kata kaka oganda ochore mbele. So aparo ni it's a step in the right direction ka jotelo nyalo bedo piny kamano to ji goyo mbaka. Akina ugeni nene omachal nade nikech maling'ling jomoko bende nene ka gima samoro Ruto dwaro mar mondo mi Gideon Moi koro owe laro kom mano mar Senate county ma Baringo mar mondo mi owe ne ja UDA gi mamoko mar mondo mi olar kom kamano. Ero kamano. Mana kaka wetega ariyo gi osewache. King'iyo chakruok mar siasa mar William Ruto nochako e od jaduong' William Moi. Koro en Gideon gi jomo osebedo kanyakla. Koro aparo ni nyalo bedo ni paro machalo kamano nyalo bedo ni nitiere. To kata paro moro bende nyalo bedo ni ginyalo bedo gi winjruok moro ni yiero midhi tim
giwinjre mondo mi kata Gideon Moi modhi oting bed jachung' makanyo mondo giunge lwedo. To bende ginyalo be romo kamano mondo mi gilos weche ma wuok e region margi mondo mi gibed gi dhok achiel e weche mag siasa manyalo kelo dongruok ne region gino. Mana kamano bedi no bro bedo koweyo kata bro bedo kodhi nyime gi dwaro mar laro koma mano mar Baringo nyaka ronga jwang' en wach mabedo bro bedo kwang'iyo kinde thuolo madhi mbele. Standard bende no keto kanyo ni JKIA cocaine trail. Joma mokalo bende nagintiere koda thor wach baket kod mati ng'eni paundeke mar JKIA paundeke maduong' ma pacho ka kilieko ni obwaburu cocaine gi yedhe mamoko mamero juice bedo ka pakanya kadhe paundeke mar JKIA kadhi e pinje mamoko bende en wach mabende mako dhok. Nasomo wach makama e ite mano mara abero nitie jal moro ma bende nokadho paundeke ma pacho ka notiyo gi paundeke kodhi London mano dwe mar abich tarik 13 nyinge da Mata dos Santos iwacho ni en jal mantiere koda British passport nokadho gi obwaburu cocaine e paundeke ma JKIA odhi omake mana Heathrow mane e gwenge mag London. Aken mato di wach nang'o Newton kachako kodi corruption mosebedo katimore Kenya ka ok en gimo chakre nyoro. Nitie joma nosemak cases mag uso yath donjo gi yedhe pacho ka to ok ang'eyo kaka doho ma Kenya ka to gi management mar corruption tiyo. Joma noseluong nying-gi kata ne ok gibedo proven guilty gin ma gin e sirikal nyiso ni nitie kaka gichak giyudo their way back mondo giyud kaka ginyalo fix gik mane gitimo maricho. Ing'eni an ang'ama mose travel different airports in the world mondo kala airport kata gi bagni moting'o mana lepi nitie thara investigation inspection nitie kanyo ma serious ma samoro inyalo yudo ka samoro iting'o kata mana mo miwichorigo mokadho milliliters magidwa ni mondo ibed godo to moino ikawo madiro oko ma en odong' kanyo. Koro ka ng'ato nyalo kadho gi yedhe mamero ji e airport ma Jomo Kenyatta number achiel wachako gi security because noko travel kende nok en gi private jet ne en gi security nyaka no dhi through the security check. Corruption no chakare gi through security check. Koka koribro chake dhi kendo iyudo ni jatelo moro maduong' samoro ka nosego simu ni bag makama en ok cheke gima kama ok timre. So mano is very possible ka jok mari tayo chenro mag Kenya ka moko nosebedo gi corruption bilago to pod gin makende yudo ka gin tiere lemo madongo ma samoro ng'ama innocent ok nyal bedo. Nitie gima timore aparo ni to timore mana thurwa kae ne kidwa bedo jatelo maber ma sirikal winjo to nyaka ibed ng'ama rach mondo sirikal winji piyo nyiso nitie gik manyaka yie ni nyalo timo kata gin gik mitime tok chik mondo and jomoko dhi maber. Koro aparo ni namba achiel ma gima ketho chenro marwa mar weche mag wuoth piny mangima kech kiyudo ka airport ema ng'ato nyalo wuok e kamoro mabi makaw gimoro machak wuoggo kech ng'ani ok apar ka ne en jakenjwa ka nyiso ni nodonjo mano kadho through the security check ma gigi barupe mag wuoth nobedo stamped ni en wendo. Chieng' mochako wuok be nochako dhi through the security check ma passport ne mare mar wuoth be ochako bedo stamped ni koro nosedonjo to koro wuok to ne ok ginyal cheko gimoting'o idok make godo jethro which means ni corruption marwa pod ni malo ma ok en gima tin pod wan malo kabisa. To gima liti wacho ni yedhe makamago gin yedhe ma wuok e pacho kaka dhi pinje mako ma oko moko bende wuok e pinje mako ma oko ka biro e pacho kaka lure koda nonro mopogore opogore ma bende osebed ka itimo ka ibiro bedo kiyudo thuolo ibiro bedo kisome ite auchiel gimano mar abiro. To gima lit bende itudo godo jo siasa e pacho ka nikech gazet mar The Standard kaka kete wacho ni CCTV footage links a cabinet minister's aide to an alleged drug trafficker. Akeni seth wach makama di wach nang'o nikech bende mieno chilo paundeke wa maduong' mapacho ka nyalo kata mieno wachilo kaka jo Kenya kwa dhi kata mne pinje moko ma ok nyalo rednwa chike kin mamoko akeni nene wang' machal nade. Aparo ni wach mar corruption en wach mosebedo ka chando piny ma Kenya chakre chon obed sirikand Moi wadonjo sirikand Mwai Kibaki mar Uhuru Kenyatta to kata sirikal ma wan godo sani mano gima nyaka wakuong wayiere. Corruption has been a problem to us. Aparo ni en culture wa kaka jo Kenya from ng'ama chiwo bribe gi ng'ama kawo bribe mano gima timre kinde ka kinde. But ka waketo mano tenge airports wa ma Kenya gin ga under management mar Kenya Airports Authority en migawo ma sirikal monego bed ni ng'iyo. Kopogore gi Kenya Airports Authority gitiyo machiegni gi the security agencies obed ni en tim mar DCI obed ni en tim mar police. In fact airport no kidhi e airport ni nyaka gi police station ne
gin gi joma tiyo gi jo National Intelligence Security Agencies, gin jo DCI. So aparo ni gima notimre no points to security lapses e airport system wa. To par ni Jomo Kenyatta International Airport is the largest airport in Eastern and Central Africa ka. Ene muduonge mogik itiyo kode kabisa. So aparo ni kuma uchope ni oningo wabed gi multi-sectoral agency mondo mi oluong joma migao mopogore opogore gibeda ne piny ginane kaka ginyalo riko kendo ginyalo keto security mar airport no obed motegno, because gima mano tango en ni Kenya kaponi gigi endelea tinyalo wach ni Kenya is a transit point ma miyo drugs kalo. To ngeni from Kenya ka JKA wan gi direct flights madhi kaka pinje mek London, wan gi direct flights madhi kaka pinje mek America. Tingeni mondo mi pinyu oyud direct flights go bedo gani en lweny matek kabisa. So magi makoendelea koko bedo addressed, inyalo kata yudo ni direct flights go bedo revoked. So aparo ni kuma gini ochopeni oningo be ni that agencies ma deal gi drug enforcement kata security enforcement oningo donji. To kiwacho weche siasa, it could be linked to someone. Aparo ni kae kuma koro officers meko kich kwach oningo be ni timo nonro matut, gitim investigation, ging'ia neni kapo ni nitie jok mobedo mention bende debed adier ni gin complicit gima notimre no. So kaparo ni kanyo gima oningo be ni timo en investigations, itimo no investigations tilero no ni ng'ama nokalo kama no bedo linked gi ng'ama kama bende debed adier, nikech ng'eni accusations to jiwacho ga kinde ka kinde. Tinyalo yudo ni nitie mar adier to nitie muk mar adier. Ng'ama nyalo kelo adier mondo mi wang'e kapo ni gimoro aina no notimre adier en mana officers meko kich kwach mondo gitim no investigation nonro kaito ginyiso. Akina ugni inene machal naden kicho bwaburu kaki waluge gi dholuoko keni ng'eni bende ni legal e pacho ka bende kore wacho ni bende kadho kode pa ndeke ti yude mane ndeke mamoko di wach nango. Aparo ni dachak gi wacho ni wach mar mibadhi osebedo tuo mosechandowa. King'iyo sirikande wa gite osebedo, to anya wacho ni sirikal onego jiwa mondo mi obed motegno moloyo, nikech weche machalo ka koro mar wuok ma koro timore pa ndege marwa mar JKA ok en wach maber. Oduoko kiwango mar piny mar kiwango level mar pinywa oduoko piny kabisa, kendo miyo mana kaka wadwa setho wache ni inyalo read ne jo Kenya kabisa makoro dwa ni mondo mi owuog kadhi e pinje maoko, nikech koro nwang' na rita mag kweto kod mibadhi bende koro dwa timo newa pa ndeke marwa. Koro enana ni sirikal onego jiw arita mar kwe, to kendo wach mar mibadhi ni endi onego kawne ondamo kabisa. Jalno machiwo mibadhi gi jalno bende ma kawo mibadhi onego ng'i weche gi mondo mi wateg arita kwe e airport marwa, mondo mi kik waduok level mar airport marwa piny. Machielo kendo e wach mar tudo kata gima notimore JKA no gi achiel kuom jatend migawo moro. Aparo ni chenro nego tim nonro matut kabisa go kwach kich mondo mi jo piny ong'e na dieri en gima nitie, ok en allegations. Kech mano be biro miyo other countries moyie no mondo mi ndekewa odhi e pinje go directly gine ni we are doing something about it, kendo we are serious about it, and we are and kendo wajiwa rita kwe kendo wadani mondo walok weche obed makare. Mana kamano kopogore gi manya korum ga jong kinya ka indo thuolo magi thor weche mano mi pek e gazeti okiny makawuono mano gazeti ma Daily Nation kanyakla kod mano mar The Standard. Kopogore gi manya korum ga jong wadonjo weche mamoko mabende osebedo ka timore e pacho ka chakro duche manyoro gi duche makawuono IBC osebedo ka puodho jochunga mago mopogore opogore mabende alap dhogi ndong mano mar bedo be jod bura MCA zekin mamoko. Oduche manyoro nwaneno kanye kar chungod bura mano ma Ugunja kanyakla kod kar chungod bura mano ma Kasipul ne gidhi kanyo mano mar puodho jochunga mopogore opogore nyakorum ga jongo nyana sigana mabende Ali Abich no losonwa kono yudo thuolo bende aparo ni mar Ugunja bende obiro bedo kwa winjo kaka Biko no losonwa e county mano ma Siaya. Ne komodo bura makasepolo yiro maduna mibiro bagi tarik 27 madwe manyien ne IBC ochako kinyi makawuono e apis gi mane kosele chenro ma IBC biro tiko odiochieng' makiny. Jachung' mokwongo mano chopo nyima IBC gi otese mage mondo mi opwodhe sa 2 mar okinyi en jachung' Philip Aroko malaro komod bura makasepolo ka ok ochung' kod wuon bura moro amora. Karoko mane oten kod johera mage ne osingo timo kampen mar kwe ka ok onien gi chir mar kawo komno. Kwe kende mwalando ne jowa ni nyaka wabed gi kwe, ok wadhi engage e gik ma ok dhi konyo jothurwa. Process ni kaka jo IBC onyisowa obiro bedo maber,
to wan bende nyaka wang'iye mondo bed maber. Bang' Philip Aroko to IBC ne okolo kino notese mag Collins Okeyo malaro komno gi tiko maduong' bura mar MDG kendo bang'e to IBC ne opuodhe kendo miye teko machako kampen mare ka okono yekore ne yiero no. Collins ne oloko jachung' maduong' bura mar United Progressive Party UPA Rateng'o Tiende mane okoni ne rwath mang'uto romo jok ne kom makasipol. Akwajo mochung' wetewa wae uliganism dio kwa kura e yo makare dio kwa kura gi muolo. Adwa lando ne jo IBC opuodha kendo kawuono ne kura an jachung' gotiko nyake debe. Kar sabich mar odiochieng' jachung' mar ODM Boyd Were ne omulo apise mag IBC mane kosele kotene ko jotend duond bura mar ODM kaachiel kod johera mage kendo bang' puoth mare Boyd ne osingo timo kampen mar kwe motelo ne yiero madundo no. This new journey will work together with the people of Kasipul and will bring this seat home. Jotend duond bura mar ODM ka otelegi gi jalupo gai maduond bura no Abdul Swamar Nasir, Geoffrey Ososi kaachiel kod jakom gi Gladys Wanga ne osingo timo kampen ne jachung' margi nyaka gineno yudo komno. It's a great feeling and I want to thank the people of Kasipul who have come out in large numbers to escort our candidate Boyd Were Ongondo to come and present his papers here today. This is just the beginning of a journey which we are going to walk until the 27th of November. When you sit down to plan your campaign, know that these resources, the entire resources of the party, these are the resources of the party, are available for you. If there is a village somewhere with Maasai speaking people, let's send Ledama there to speak to them in their language. If there are Luya somewhere, send Osotsi and me there to speak in their language. The people of Kasipul chose Boyd. The party embraced Boyd. We are here to be able to support him from what he was once a nominee. Now he is a candidate, and God willing, he will be a member of parliament elect. Apisa mar IBC ka chudubura makasepol Rebecca Buwaku okone jochung' 13 biro chopo nyimgi mondo mi puodhogi kane okone jochung' ma osepuodhi mondo tim campaign mar kwe. My expectation with the candidates whom we've already cleared, I expect them to have a peaceful campaign, free of violence, and they should follow their campaign schedule. Ng'welar komod bura makasepol oyowang' jochung' 13 mane kod duond buche mopogore kama ok bino chung' kod duond bura moro amora. E kinde ma koro IBC ochako puodho jochung' masani koro laro komod bura no endo marumo odiochieng' makiny, IBC kwa jochung' mosepuodhi nota campaign ge yor kwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. En chenro mano chakro kinyi makawuono ka dul mar IBC nenono bok mag jochung' kaachiel kendo puodhogi mar chako ng'wech mar laro kom ma ogunja. Bang' puodho Laktar Benson Obol mar United Green Movement Party UGM, jachung' machielo mar duond bura mar Jubilee Eric Ofiro noyudore kama tek ni mar obok mare notiaise kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni kata odoko ni masinde mag IBC to ne pod yango mane en jagoro mar Jubilee Rafael Tuju kaka jal mano winjore tia sei e oboke no. Mae nochuno apisa mar duolno mondo yuatol ne jakom bod mochung' ne yiere Jubilee mano ler ne gisechwalo listi manyien mar jodito mag Jubilee mayango ni Kioni e jagoro maduong'. Bang'e to duolo nopuodho Eric Ofiro. Kane giloso bang' yudo puoth kowuok kuom IBC, jochungo nopuoyo chenro no ka gisingo mar tayo campaigns mokwe. Watim campaign kata siasa man gi kwe. Kamoro moro biro migi nyawadu, obed material kata bana kata poster to kata mana gi dhano. Wami jogi duto te respect. Wadwa wabed gi mara achiel mondo wabed motegno. To samo ok mwa campaign wakoka. Gima nyalo kwayo joma chungo te ni waket kwe nyaka watiek gima watimono. Ng'ama dhi loyo kata ng'ama dhi yombo Nyasaye mong'eyo. To koloya tabro yieno loya. To bende ka locho to nyaka uyiena locho. Nende wadhi maber kendo ging'iyo karatase wa maber, gik moko duto dhi maber e sama nok. Kinde no ne gikwayo jochung' wetegi mondo kik ti arietha gi rowere ma gikone to ibiro jwang' ka siasa rumo. Kora kwayo kin youth ka ja ng'ato ori ni kel lweny ka moro kod ng'at machielo, wachne ni ng'ama idwaga ni wadhi kel go lweny no dhi ire mondo un wegi ugore kiun kikiti kodi. IBC be wakwayo ni mondo
gi tim mane nikech ma kore machalo kaka litmus test mipimo gi godo ni to 2027 dhi chalo nade. Koro wakwayo ni IBC be gi tim mana kaka jopiny dwaro no, gamo yieri ema mondo landi. Kar chung od bura ma Ogunjo ywayo jochung' 14 ka mago manopodhi kawuono oting'o Benson Obol mar UGM, Eric Ofiro mar Jubilee, Vincent Olengo mar Kenya Moja Movement, Frederick Ochiel mar UDM, Oliver Ochoka mar National Liberal Party. Kata kamano, jachung' machielo Wycliffe Wendo koro biro rito nyaka odiechieng' makiny mar ng'eyo chal mar chung' mare bang' nyinge yudre listino kaka jachung' machielo mar Jubilee. Chenro no kiny ne rum kiny ka jochung' 9 kiny ne chop mondo puodhi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakorango jamani kaka chenro osebedi winjo kanyo ka IBC osechako puodho jochung' mopogore opogore mabende laro kombe motelo ni yiero madundo mabende biro bedo kibago chieng' tarik 27 dwe mar 11 mano mar higani. Gwenge mago makaluo wang'eni kar chung' od bura mano ma Ugunja kanyakla kod kar chung' od bura ma Kasipul biro bedo kamanyo mjumbe manyien. Kasipul oyo jochung' 13, Ugunja oyo jochung' 14. To gimaber ni bende wantiere ka gi Newton Ogada mabende ne achiel kuom jogweko mabende nadwaro otiko mano mar duond od bura mar ODM mar laro kom mar kar chung' od bura ma Kasipul. Wach manyaka sani Ogada nano kidonjo ne duond bura mar ODM mano ka dispute tribunals ka bende dwaro mar mondo miwelo mabende ODM notimo mar mondo miothi choko iwacho ni okotime e yo mahuyanga. Bende nwaneno ka mwandu gi mopogore opogore bende nokethi e kinde mag welo makamano. Mana minyalo loso kotenre kod mano. Nche wadhi e nomination mar party ma koro kawuono jo ODM wacho ni jochung' margi nchagesa yudo. Gima nyalo wacho ni wadwa ni mondo obedi gi yiero maber e pinywa mar Kenya. Ing'eni yiero manotim maber mogik ne ni yiero mar Kibaki ndalo mane gichungo Uhuru. Mano was tuoto. Macha was the most free and fair election mananeno manotim Kenya ka. Yiero madhi mbele sani wama lwet Nyasaye nikech gik mancha noko timre ok gin gik minyalo wach ni gin free and fair nikech pod wach no nitiere court. Jo court biro decide to notimre maber koso notimre marach. Gima nyalo nyiso jowa pod nitiere ng'wech ni nitie gima iluongo ni development agenda ma jachung' moro ka moro sell policy ni kotera tadhi timo magi. Nyiso ni josiasa wasebedo ka waparo ni kidonje od bura te kinyalo yudo pesa mar jopiny minyalo tiyogo maber mondo ikel development. An kaka Ogada pok adonje parliament koka nyatemo mondo adonji through the ticket mar ODM, but nyase keto programs moko mag development dala machalo manineno ka ne itoyo. Nase tiyo matek without politics magero hospital maduong' mithiedhe ji, machaka gero skul maduong' ma nyithindo nyalo some, magero dala maduong' ma nyithindo makich maonge gi jonyuol gi nyalo dake. To mano kotenore gi hero siasa mahero mano iluongo ni development agenda gi politics opogore. Koro iyudo ka samoro gik mancha neno gi wang'a ne ok gin siasa nikech ne nitie nabedo piny ka inyalo or jok ma jowaundu mabi gi mtokni 20 to giting'o ji 10 e mtokni ko gibet ni gi le gi gik moko magalagala magi ketho hospital magi ba kidi magi raw jotuo magi kawo nyaka dakteche ma innocent mago chong gi piny e mbele jotuo nikech Ogada chung' dwa bedo MP gi tiket mar ODM mabende an japati be ok awuog e chama. Takeno bedo nade nikech kinde ka kinde un kaka jochung' jolar kom kar chung' od bura ma Kasipul aseneno kata mana ka uprich weche mag motenore kod kwe. No bedo nade ma waneno ka monj mari bende notim mtoka Boyd bende waneno kata mana bende kano to en ang'o mosebedo katimore? Apara ni en bad leadership nikech mtok mara ema ng'eyo mar Boyd ne ok aneno. Mara nogo e hospital ko park within the hospital. Anani officer. Tana namna jok mobiro gi mtokni mang'eny to odonjo to chaka to gik moko to mtoka to hospital jotuo mantie ward jo dakteche mathiedho jotuo gol koro ket piny ko chong gi piny gilamo Nyasache gi mogik nikech imanyo jaloch mar ODM. Koro feel ni nikech marwa pod nitiere court pod dhi mbele
jok manotimo gigo pod imako moko pod imanyo en mata ma ok anyal discuss abro discuss ka watieko weche mag court but gima nyalo kono joma pok odong' res nikech an koro aonge res kech mara pod pok owinji en ni yombo kata loch onego bed ni wuok kuom jopiny an ogada koyomba to nawacho na bro ting'o bada te koni yawa ne wadhi ng'wech ji 5 ne wadhi ng'wech ji 6 to ng'ato achiel otimo ang'o oyomba to kata mana nyoro ne nitie the same incident to Ugis nya neno ka mtok Samra Tengu tiende no to mtokni gi 3 modhi odonjo ka police and at the same time odoro kura kech an kura onge res sani nyaka court decide gima nyalo kono jompo nitie res ni kom madwaro ni en kom makasipul to kendo nyaka wabed gi MP koromo tarik 27 kik waket gige jowetewa kendo be kik wagore mwachwer remo nikech kom ma jopiny ema dhi miyowa ng'ama oyier no an pod believe ni ka en ng'ama Nyasaye oseyiero to dhi rito oganda mar jokasipul maber kaka nyo onego rito oganda mar kasipul ka nyo oyier koro gima pod anyisogi ni giket kwe obed mbele giwe keto intimidation ok yier godo ng'ato thurwa ka wan gi modore en mjumbe makasipul ni onyalo kalo through duond buchwa maduong' mar ODM kata onyalo kalo through kuom duond bura mora mora ma jopiny owacho ni ng'ane kech sama iyiero ng'ato iyiero dhano mobedo gutiko mar duond bura moro inyalo riwori gi kanisa mora mora but kidhi kanyo to gimitimo en mana lemo koro feel ni waketo bed very rough and tight competition nikech duond od bura but nyaka sechegi an ja ODM kendo pod a fight e ODM kanyo to kendo lemo ni ODM lok paro nikech kiwacho ni jokasipul noyiero candidate dikora onge court nikech an cha a participate election to kendo kan tire court nyiso jokasipul ne ok oyiero candidate ma wantiere godo noyier gi joma ok jokasipul kech wang'egi nyaka nyithi school mar under age waneno ka mbui dhi mbele ka to masani koro no aseneno ka Boyd Were osepuodhe nikech kan idhi e doho ni dwaro mar mondo mi welo makamago duoko mag welo makamago chungi kosen mana wach ma bende pod ibiro bedo mana kidhi godo nyime ing'eni Boyd kono puodhi gi migawo mar jok ma ochutayo yiero ne gin gi ratiro mar puodhe nikech case pok ong'adi against anybody pod Boyd is very guilty ambe pod is not guilty ambe pod ok an guilty nyaka wang' koro case ng'adi ni ewa Boyd noko timne yiero maber jo IBC pod ntiere gi thuolo court nigi thuolo mar kawo ticket no duogo mondo wawinjre ni to ere ng'ama noyombo e yiero ni kata jo party pod biro bedo gi thuolo mar luongo ji ariyo mayware mondo ket gi piny ni kaluwore gi saa wadwa ni mondo wang'e ni problem nyicha en mane to mano ne jo ODM ne ok winjo nikech nwachako gi tribunal mar ODM party to ne giwito kwayo wate oko ema wadhi e political ka inyalo winjwa kuno koro nyaka sechegi an kaka ng'ama jachung' pod a feel ni jo IBC notimo atima gima kare nikech gin owuon pok gibedo served ni ng'ama omiyo ticket no wawito yiero ne oko koro miyo ne gitimo gima ber an akwayo ne giduto te jochung' mochung' ok Boyd kata jochung' mamoko akwayo ne jochung' te mochung' e by election mora mora ma Kenya ka ni akwayo ne gi maber ni to giyombi and wadwaro test mana ka osiep no osewacho ka ni jo IBC nitiere gi hard time kech wadong' gi higa achiel gi nus to wadok e yiero maduong' mondo gitim free fair and credible election mag by elections mana kama na ugange ni intin OMCM ogwela manika e county mano ma Homa Bay takeni wach mano mar kasipul di wach ang'o nyaka sani kopogre gi ODM jochung' mamoko 12 bende ntiere koro kiriwo Boyd gi jochung' mamoko mago gin jochung' 13 e kar chung' od bura mano ma kasipul siasa mabido sibido ka gore kasipul e kin mamoko e kin mabende koro IBC koro puodho jochung' di wach ang'o erokamano aparo ni wan kaka jo ODM nyaka gie sani koro waseyudo candidate marwa ma en Boyd Were and aparo ni mane position mar chama okadang' alose wi jochung' mamoko to anyalo mana wuoyo koro kaka jachung' marwa mheshimiwa Boyd Were ni wan kaka koro jo party ineno kaka jo party nogolo machineries mag resources mag gite kendo gidhi kasipul kacha kendo gichung' gi candidate margi makoro kendo nosepuodhe kaka koro jachung' madhi laro kom mar kasipul wan kaka jo ODM koro candidate wana mwachungo kendo ticho maduong' ma wan godo kaka koro jo ODM jo chama en ni wa make sure ni wa deliver kom no kaka ing'eyo kata kaka ong'ere ni ODM
Homa Bay osebedo dala ODM kendo en gima pano ng'ere. Omiyo an gi yie mang'eny ni kom mar Kasipul ODM dhi kawo kendo wadhi nwang'o mjumbe manyien kochopo yiero. Mana kamano hakeni korka in okumwa kendo ne yo machal nado kongo mondo kendo in jaduond bura mane nyalo mana yangonwa kopogore gi mano bende kaunti miwuoke samoro in achiel kuom jolut ombulu ma bende walose. Ana jachama mar UDA chama tawala. To koro gimogada to ji osiepo ok nyawacha anta nyalo wacho nikech anto ok adhi e kot. Gima notimre Kasipul cha ok ang'e ni wanyalo tiyo gi dholuo mane mondo wamiye nying. Pod amanyo nying minyalo miye. Nikech ng'eni ne wan gi 24 by elections monego bed ni timre Sharon. To 24 by elections monego bed ni timre piny Kenya ni en mane piny Kasipul ka ema ne wanene lweny machal kamacha e by elections tete nominations tema notim. Chama mar UDA otimo nominations ke kata koko miwinjo kamoro amora okobedo. To kata Ugunja we amege post ipak nikech Ugunja otimo nominations to onge any incident of violence motimre piny mar Ugunja. To Kasipul be king'iyo adiere ni historia ma Kasipul ndalo machien ka osebedo ni Kasipul osebedo gi tungni kod lwenje mang'eny kabisa ma iseneno ka ji tong'o ji osewito ngimagi mano gima osebedo katimre Kasipul ma it's public knowledge. To king'iyo katiba wa article 81 way about principles of elections democracy wacho ni free and fair elections nyaka bed free of violence, free of intimidation, free of voter bribery. To kaning'iyo the manner in which those by elections make chama mar ODM no bedo conducted okapar ka gi make that threshold constitutionally ni were they free okapar ka they were free nikech ne waneno kata mbui ka nikech Kasipul ni ambaro ni area mokwongo Kenya waka chakre Kenya yud independence ma nyithindo ma below higni 18 yiene gi go kura nikech waneno ka gi go kura ma waneno ka giketo kura gino. Waneno ka Kasipul owuogi 18,000 voters in a by elections. Generally by elections gi voter turnout bedoga mapiny kabisa nikech nitiere weche mang'eny matimore ji seche moko onge seche moko yudo ka ji noko travel. So by elections turnout ne niga piny. Kata king'iyo mar Ugunja ni neno ka numbers gi opogore. To mar Kasipul ni noneno ka ji ochopo ji 18,000. Matiende ni gima timore ni nyalo bedo ni nitiere weche moko manotimre Kasipul manoko dhi e yo makare. So kata ka poni ogada ni notero api ginene case ne political parties dispute tribunal to wambe de wagomba ne winjo ni gini timre nade because ng'eni watimo yiero 2027 Kenya ka we have had a trust issue gi IEBC gi the electoral body. So kaka wadhi timo by elections motimo tarik 27 gi nyalo bedo an indication of kaka elections wadhi bedo managed in 2027. So apparently it is very important mondo kapo ni nitiere any incidents manyalo keto ni dipo ni yiero ni iketo ne alama tiwacho ni ok en yiero yo makare. Taparo ni IEBC gi all the relevant bodies onego bed ni wuoko kumotegno kendo ng'iyo to gi hakikisha ni yiero time yo makare mondo mi trust moro ma jo Kenya chandoga igni ka igni after every 5 years for the election mondo duoge. So IEBC nyaka make sure ni elections me they team all these 24 by elections and a litmus test negi ni bende ginyalo timo elections ma en free fair verifiable maka jakenya obet piny to jakenya nyalo yiere ni ooyo elections manotim notime yo makare. Ahinya nyaka free fair nitiere gi ywak mopogore opogore ma bendo osebedo kotendre kod welo maka osebed kama na kitimo ogada ine minyalo nyiso kaka Kasipul na nitiere kaka jachung nikech bende seyo na nitiere ni nitiere kaka welo nokotime yo makare kaka iwacho akeni kiwacho nokotime yo makare nokwale kosango manotimore. Gima nyalo kono ni kwara mo gajwang ni yiero ma Kasipul ne onge notime e yo marach mogik. Onge yiero mosetim Kenya ka nyaka ne Kenya chakre machalo gima ne otim e by election ma Kasipul. An ne ana candidate kendo pod an candidate nikech pod mat na nitiere kot. Pok aneno yiero mitimo maonge register to untie ni udil gi a political party. Ingini chike mag party mantie namba 1 ja chama ema nyaka go kura e chama no kitimo nomination mondo jo chama oyud their candidate mago ne okolo. Namba 2 the POs manochung ne yiero te ne ochung e bath ng'at achiel notamwa kata ni ok wanyalo romo kodgi waneno gi e hall gokinyi mano bende ok onego timre kamano. Namba 3 returning officer monego bende romo go 3-4 days
monyiso mopuonju motrenu bendo biro saa 10 on 23rd tiyiero on 24th, which means ni kata en bende ok obedo piny gi POs mopuonjogi gimonego dhi tim kaka yiero onego bed conducted. Koro gima nyotimore e chama mar ODM en ema osetimore marach mogik e Kenya ka. In fact mosetimore moko kare bet ber mar wacha notimore marach mogik. Machielo by election nomination mitimo gi party, turnout pok nobedo 1000 kata 8 gin ga 5000 6 ka ng'eny to 9. Mano be mana kama ne ji wuok ndende go kura. Maka Kasipul ne wan ji 21,000 manyo go kura. Nikech ka nomiya 3,000 gi wiye, ng'ato miya 18,000, jochung' moko bende nitie. Turnout ne 20,000 gi wiye. Ma bende dhi timore nikech jo IEBC dhi timo yiero chieng' tarik 27 dwe mar 11. Udhi ng'iyo turnout madhi wuok kakore timo yiero gi IEBC ka be gin kura 23,000 mano wuok e nomination mar chama. An asebedo ka anje chama motegno kabisa kuom higni mang'eny kochakore higa 2006 nyaka kawuono. To jochama kineno ka jochama madongo mabende weg chama mosepuodho mileo madongo wacho ni yiero notimore maber kendo gisenuang'o jachung'. Kato gi expect ni kwa dhi e general election ma 2027 to gibiro timo gidhi e court ni jo IEBC oko conduct election e yo mowinjore. Gigi dhi difa, which means ni sani koro Kenya kire biro jatelo onge tiende mondi campaign. Onegi cheche gokinyi tidhi landri kata mana e bungu kamoro. Kato in mano koro in jachama. Gima temo nyiso jochama mar jo ODM nikech an jachama biburu ka wuok e chama en ni ka ok watang' kaka wa conduct political issues mekwa mag election to dhi chopo kama chama wadhi bedo chama marachie mogik ma ng'ama nyalo gombo dhi mondo dhi twe pesa kan mana dhi bedo matek. Mogik leadership mar constituency gima dwaro maduong' kabisa telo en leadership, management, development. Awinjo ka MCA mogwelo wacho ni gin ne ginuang'o jachung' koro gin gidhi to gi jachung' gi, which is really wrong nikech jachung' mane giyudo ne ok omigi gi jo Kasipul, ne gilando jachung' gi in a way ne gitimo free and fair nomination mane ok obet violent manyotimore cha. An pok awinjo ne antiere within my hospital building in my office tawinjo kiwacho ni wabiro nego ogadano, en nyaka wanege nega owuogi, en moti okedo gi sirikal, ng'amuko eno chung' gi sirikal to ogada ne feel no dhi a free and fair exercise. Ma kapo ni jachama moro yomba tachungu kinja koni jachama no se yomba kora support 100%. Tawinjo ka ng'ama onego beni de support jachama moyombe kata dio idhi bedo supported ikono ge jomoko ni in kawuono wabiro timo ang'o, wabiro negi. Jatuo mantie hospital gi building aseneno e piny mangima. Hospital kata ji dhaw mane tiende to ng'ato ok go gi kidi nikech en kama kata ng'ama dhaw ni kohinyore te kumiringe timo ang'o itere. Ambulance mating'o jatuo, ambulance mating'o jatuo, wan gi emergency cases pile. Jonjore biro motucho tiendege ochuoge pala moto kiyo e ambulance kaeto ng'ato claim ni mano ne free and fair election magisenuang'o jachungi without checking ni entire Homa Bay County kakoro kawuoe Kasipul Beryls Hospital makoro nego ma en mar jachung' ma enan osebedo ka conduct free medical camps all over the county, all over the country. Kachiwo thieth ma ok onego bed ni cha ikawo politics moro temo ng'o iketo kuno. Koro gima temo pod temo wach mapod anuoyo, yiero mar Kasipul nyoko timore maber to nikech wan dhano ne wasenene. Walam Nyasaye joma koro dhi chope debe kik wachak wanegi kana waneno kwa timo nomination. Erokamano wach makamano to pod nitiere doho warito neno gino ero mabende ng'eto mabende doho biro bedo kagolo Nyakwarum Gajwang'. Kata kamano nyaka sani chenro mar puodho jochung' to pod dhi nyime e odiochienge mar ariyo odiochieng' ma kawuono ka IEBC bende puodho jochung' mopogore opogore motelo ne yiero ma adundo chieng' tarik 27 dwe mar 11. Adwaro mar mon meka yueyo kwaduogo bende biro bedo kwa mulo chenro bende koro sirikal osebiro go mano mar nyota. Anno kaseto kumu osedoko nyaka mana mar nyota. Doga ka yo matin paro mintiere go daugu ibiro bedo kilose kapok wamulo chenro mar nyota. Donge wakaw yo matin Nyakwarum Gajwang' ote magi bende aneno. We know times are tough,
So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Enang'o mapari timo kae? To bende en ng'ano masole? Kose en oluwo kuma an nadhiye? En ang'o momiyo? In ikelo pari kae? I hate that guy. Ing'eyo maber ahinya neno ka dwa winjo kiwayo marach kuom. Anaso chuni ding'eny neno ka hero nyakono tang'o miyo kidwa winja? Nuka sole ka. Ng'ama nosole? Abenda kia. Kamora mora ma in hero ng'ato kae gadier, in ikri mar timo ne gimora mora. Mana kaka Rajiv Dol kod Pari Dol mari. Ma en niti, ok en pari. Onge giminyalo timo, kata kitemo gone koko. Omiyo los weche kapok okethre ka. Nyakumunga juang sario seromo machiegni okang' mar ariyo odhi nyime gi chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore. Wadong' gi dakika 15 mondo watiek chenro makama odiochieng' ma kawuono pok opogore. Aneno ka kawuono nwalusa landa. Kaka mana ugo nantiere wach mani dwa lose kotenre koda. Aparo ni yiero kaka notimore Kasipul koso. Erokamano Sharon. Nitie weche moko mokwongo mada mondo awachi matin mapiyo. Mokwongo en adieri ni kwe dwarore mondo mi wabed gi kwe makende. Yiero mwadhi bedo go madundo ma Kasipul. Wadwa setho wacho ni ne samanye timo nomination ni nyaka jo igni 18 nyogo ombulu. Mae mana allegation moko mapoko bedo confirmed. Ting'eyo mana kaka wadwa Newton osewacho ni it was violent, nentiere kogang'o noto hospital kamano. Allegations gi Sharon gintie both sides. King'iyo campaign team mar Mheshimiwa Boyd Were gichege noto membe ntie the same allegation. Koro kata bed kamano ni weche no bedo kamano. To gima da jiu maduong' madwa na tiek go wachno en ni watewan jo ODM. Wadwa Newton en jo ODM. En ni koro jo otachiel. To waseyudo candidate marwa mar ODM. En ni koro waser candidate marwa mondo wade deliver kom mar Kasipul wayudi jumbe mar Kasipul gi kom gi chama mar ODM keche pod nitiere thuolo
aparo ni nitie thuolo ma kapo ni bang' higa achiel gi nus pod ichako dok e debe kendo. Owadwa Newton nitie gi thuolo mar kendo duogo kendo mondo mi okwa mbulu kendo mondo jopiny oyiere gi party mar ODM to gi sani to tayari wan kaka jopati osewango jachung' marwa ma en Migosi Boyd Were kendo wadhi sire kendo wadhi make sure ni wan kaka jochama wanongo kom makasepul. Kamano Sharon. Aya, mano bro bedo kwa ng'iyo tok yiero mar tarik 27 dwe mar 11. Kata kamano wach machielo nyaka rom gajwang' sirikal osebedo ka biro koda chenro mopogore opogore. Nwaneno kanyo Hustler Fund. Wasebedo kwa neno empowerment. Wacho ni akeli gin rombe mag empowerment mag siro dongruoge mopogore opogore mabende sirikal osebedo ka timo. Kata kamano chieng' wuok tich mano mar jumani nwaneno PSS jogoro mongirore mopogore opogore pachoka mabende noluorore e kor gwenge ma pachoka ka bende obiro koda chenro mano mar nyota. Nyota ni ong'ere kaka en chenro manyien mabende piny owacho osebiro godo. Chenro bende biro bedo kadhi nyime kin thuolo mar higni 5 mabiro. Nyota en National Youth Opportunities Towards Advancement. En chenro mar neno kaka rowere nyalo yudo tije mopogore opogore e kinda mamoko. To bende ageni rowere nano kanyo kind thuolo mar higa 18 nyaka 29 disabilities jok mantiere koda ng'ol nantiere madhi nyaka 35. Kata kamano Seth Okuman nokorwako law nyota ka. Seth dibeni ne chenro mar nyota en ang'o matimore? Nyiso ni chenro ne en ang'o, deadline bende aparo ni dhi kakae e kind mamoko. Ero kamano Sharon. Nyota mana kaka iwacho no National Youth Opportunity Towards Advancement en a program mobiro mondo mi okonyo jendewa mani between higni 18 to higni 29 ng'ama nigi ng'ol higni 35. Ng'eni ka nyaka population mar yudhe manie malo mogik over 80% kanyo mar yudhe man ka. Tiyudo ni wan gi yudhe mosomo nyaka klas 8, nitie yudhe manosomo nyaka form 4 to rem gi kanyo. Koro kinde mang'eny iyudo ni ka gidwaro tich kata ka gidwaro manyo kuonde ma ginyalo donje giyude pesa gimoro matin bedo negi matek nikech gionge qualification. So sirikanda President William Samoei Ruto kano donjo no temo ng'iyo kaka onyalo deal with that youth problem. To one of the initiatives mane giparo ne en Nyota. So Nyota tiyo ni en gi categories adek mek empowerment mi timo niji. Nitiere miluongo ni business support. Business support no en ma imi cash grant. Nitiere cash grant mimiyo yudhe mar siling 50,000. Timiyo yudhe 70 per ward. Ward ka ward ma wan godo Kenya waka. Mano kono makigoyo tiyudo ni odhi bedo around 5 billion shillings midhi mi yudhe ka yudhe. Kopogore gi mano, wan gi gimiluongo ni on job experience bende mitimo. On job experience en matiende ni nitiere tich minyalo gombo ni dwaro timo but ionge karatese. So for instance idwa kata ni tim gimoro kaka welding. Ikawi tiketi gi welder ng'at moselonye tij welding no tibet kode gimoro madhi dweche 6 kupuonji tich kendo tiegi. Bang' mano nitiere certification midhi tibet ne timi mano kokalo e State Department mar Youth ema timo mano. Koro giyiero joma olonye tijno gikawo vijende gisoe program no kendo ipuonjogi matiagi gi at no cost onge kata siling achiel magichulo. Sirikal ema kata magote mamiyi certificate. Mar adek program ma itimo through Nyota en gimoro miluongo ni recognition of prior learning skills. En gimo osebiro sani. Recognition of prior learning skills matiende ni ionge certificate gimitimo. Ni wuok kata dala kija higni 17 ibiro town ka kisepuonjri mechanic michopo higni 23. Koro ilonye tij mechanic tionge otese. Iyudo ni kata kidwa dhi manyo tich kamoro tipenji ni qualifications. So Nyota program be nigi component ma inyalo dhi titimo ni certification test. Certification test ni itime kokalo through National Industrial Training Authority miluongo ni NITA. So NITA timo ni certificate koro koluwore gi lony ma in godo. Ka in e level mar diploma imiyo tas mar nyalo bedo diploma. Ka lony ni en mamalo ahinya nyalo bedo ni en lony manyalo chopo kiwango mar degree bimiyi mano. So kata kidhi manyo tich e Public Service Commission to idhi yud ni qualification mimi kata midwaro kuomi en qualification mowuok from that State Department kata mar NITA mimi timanyo godo tije. Gimomiyo sani gini chopo tarik 17 ma jowa nyaka ng'e Sharon en ni tarik 17 mar no tarik 12 mar dweni yes. Nikech kawuono en chieng' tarik 9 tarik 9 no se yaw Nyota ma ji no se apply ng'e ni jok ma masawa mar Kenya nendo se apply rombgi duto ma gidonja program wato joano ko apply. Koro nodhi ochuno sirikal obet piny to omiyo wa extension. Mineno miwa nyaka tarik 12 en extension e momednwa goda meda noselore to chako yawnwago nyaka tarik 10. To jowa nong men no ko apply en rema
nani kanye ne aparo ni one of the issues mane nitie ni sensitization okotime yo makare kaluo waka number 2 information tabendo ko bedo spread out kabisa but kendo ko luwore gi mano en ni jowaki kinde ka kinde osebedo ga programs pek sirikal ginjo ka ng'ato penjo ni be en adier kose ok en adier koro gik moko ainago pok waseng'iyo gibedo siep gi sirikal nikichopo maneno ka chenro ma kama isiro koda od bengi mar piny ngima iwacho ni World Bank tisire kin thuolo mar higni 5 mabiro in loko bro tieko achiedh nade mano mar nok mag tije nikech wang'eni vijende pacho ka nok mag tije iwacho ni opportunities ema chuok ema nok e pacho ka yakeni obro bedo kutieko te en gik moko mage madwarore nikech ang'eni rowere ng'iewo okinyi ma kawuono ken chenro mar sirikal omenda bende anoka grants magichiwo bende en omenda makore gi lach aparo ni en gima nyalo konyo mondo tiek achiedh nade mar tich nikech ing'eni one of the things ma sirikal onego bed ni timo en create an enabling environment ne jopinyno mondo mi number 1 gibed skilled enough, number 2 ginyalo yudo tije to king'iyo kata kaka sirikal ose structure wan nyaka gi skills moko ma inyalo yudo ni onge tich Kenya but wan gi programs mikawo godo jo Kenya itero godo e pinje maoko for these skilled jobs so king'iyo that bottom up economic transformation agenda ineno ni the various components biro kanyakla koro ikawo ng'ama olony koni puonjero mitimo ni koni ikawo ute koketu e ot achiel tiyudo ni nitie opportunities minyalo miu so for business empowerment idwaro ng'ama maximum level ne mar somo en form 4 ja form 4 kadok chien ema nyalo qualify for that 50,000 to oningo beniki qualify for that 50,000 kendo ionge in any other government program ma osebedo kitimo kopogre gi mano jowa be nodhi okawo hustler fund mang'eny so ka ingi hustler fund to nyaki kasri ane chula ne hustler fund no mondo mi qualify for that program but king'iyo on job experience cha en ok odwa qualification moro amora nyabi kata bedo ni somo nyaka class 1 kata class 2 en ok ng'imano to higa in 18 to 29 ka in ng'ama nigi ng'ol to ichopo 35 years to ne rawere pacho ka en 18 to 34 en 18 to aparo awacho ni for this program for that program but king'iyo kaka National Industrial Training Authority nitie ok ochuno ni nyaka ibed kata ja 40 kata ja 50 years pod nyalo dhi matim certification ok ochuno ni nyaka ibed within this age mondo miko kitim certification application gitimo kanyo application idhi adhiya online kaka mar Nyota program kidhi online kata simbi dio *254# kidio *254# to dhi keloni mokwongo idhi neno kar Women Empowerment Fund, number 2 idhi neno Nyota, number 3 idhi neno Hustler Fund, number 4 en lipa pole pole, number 2 no emidiyo kisediyo number 2 no odhi chako keloni kar Business Empowerment no mane emidiyo idhi keto details gi nyingi ward miae ID number level of education iketo kanyo and then you apply for that fund mana kama nyako ramga jwang koro chenro makamano kik wiyi oko iwinjo kanyo ni deadline en chien tarik 12 mano mar dwe ma wabende wantiere ni chenro wabende piny owacho osebiro godo mano mar jiwo kaka ji nyalo yudo tije mopogore opogore e pacho kae bana konyisi kaka idhiye mar mondo mi koro wakonyre adaro mar mondo motie kod ng'anyo mag jopuonje mago mag mbalariany ma bende osedonje jumbe mano mar 4 jopuonj mag mbalariany koro ramga jwang osebedo ka ng'anyo nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi sirikal chulgi gopgi mano mar siling bilion 7.9 ngine ugo weche motendre kod ng'anyo gi to diwachango nikech kanya nyaka sani somo kosebedo ka dhi nyime e skunde mago mag piny owacho mago mbalariany mopogore opogore kamano Sharon aparo ni wach mar ng'anyo mar jopuonje mag mbalariany en gima onego sirikal mi priority mokwongo nikech king'iyo mos pressure mantiere in our universities kata colleges ma ikelo gi wach mar ng'anyo ni en pressure maduong' kabisa koro aparo ni sirikal onego ring mapiyo mondo ging'iyo ma inyalo chungugo wach mar ng'anyo madhi mbele mag jopuonj mag mbalariany gibed gi romo mondo mi giwuo kodgi giwinj weche mag giwacho kendo sirikal obed gi commitment manyalo chopo e kindgi kod jopuonjgi mondo mi ng'anyo no chung mondo mi jopuonj odhi mbele gi tich margi mar puonjo akeni kolka ino gada nikitando ka weche mag somo bede chiegni gi dho chunya ahinya kaluwore koda chenro opogore opogore ma bende sebedo godo ng'anyo koro dhi ka romo dwe achiel ng'anyo ne to dilusi ang'o to chal ka gima piny owacho gi migo mochung'ne piny owacho gi riwruok mochung'ne jopuonj mag mbalariany ok osebedo ka winjore yo makare mokwongo aparo ni gima timore Kenya ka seche moko ditami pimo awinjo kosiepna wacho weche mag grant pesa midhi mi rowere without even training
jomepe mi pesa gi en mana application timi pesa de timo godo gima indikia kese apply timi pesa while ng'ama timo gimong'eyo ma en japuonj mar mbalariany to nie ndara pok ochul to nyithindo be nitie e skul gimbe koro ok gisomo. An aparo ni seche moko sirikandwa nigi jok ma manage mokony president marwa moher bedo gi mpangilio mar paro. Onge rieko minyalo wacho ni idwa chiwo pesa moro 3 sijui billion adi. Well jomoko be ywago billion moro ma gibe gifil ni pok ochul to gisetiyo. Konyo jowa miyo gi grant gi 1 2 3 go crach. Mago are really good projects. But kung itiek momaki koro kidong gi moro ekimany ni koro wachako miyo ji grant. Ingine Kenya ka nitiere gimoro ni Uwezo Fund akere kuma no gike kaka pod dhi mbele. The same country niche wantie gi kazi kwa vijana. Kijana meda be pesa manono kawuono ni. Nitie gimoro ni kazi ni kete otiyo te chule to manage ngimane. Kawuono idwa miye pesa moro ka 70 in a ward. Idwa miye pesa 70 people okrom kata mana quarter mar village. To japuonj mapuonj nyathi e university mondo yud tich kiny mondo beda professional figure in the country to chiko 1 month ng'anyo to pok wayudo thuolo mar bedo kod gi piny. Aparo ni we are killing the education sector permanently. Gik mosetimore education kuom koro higni 3 kata higni 4 gik mane ok wa expect ni nyalo timore education. So ana feel ni sirikal onego bed piny ochikitgi. Nitiere 2 sectors ka ma jogi are killing. Kendo ginego to gineno. And nobody is out to speak about them. One education sector to the health sector. These sectors are dying completely. You look at hospitals are not getting paid. Hospitals mokri monyaka claims gi oko. Then ntie pesa mo chaka miyo ngato kanono. What is important a country ka gin gik moko ariyo. Gik moko adek, education, health, agriculture. The rest wanyalo follow. To ido ka sectors gi ariyo dhi marachi mogik. Koro gima nyalo kono sirikal kata manyalo kono jowa ni lecturers mag university gin gi ratiro margi mar dayo chudo margi mosekadho. Sirikal onego ket thuolo mar winjo wachgi e weche mag education. Mondo waduok education obed e line. Kenya chon nyalo paro ka Moi ne wacho ni ne odwa ni mondo ji osom kata ka nok enwang'o tich Kenya ka tinyano wang'e piny moro ma oko. But sani koro nyathi osechulo school fee kato lecturer koro onge mapuonje kato koro konyal nwang'o tich kendo kuma oko. Koro aparo ni wauru dhi round gik moko mang'eny mitim. Programs mag government becho ana support gi. But wakwongo into priority e projects german. For example gamna odi ok di bukri ide nyiewo motedo michielo go alot tionge alot idwa chiele gang'o. So kuonge manya alot inyalo kata boko tichamo gi kuon. Sirikal ochul jopuonj pesa gi lecturers. Ero kama na enya gino kumu madimed kwa tie kode bedango nikech teyo bende rodhine chenro ma bende sirikal biro godo. No Sharon, aparo ni gimogada ni wache part of the problem wasebedo godo kaluoka. Ni kata ka sirikal okelo program maber tinjo kaka koro gada gore godo gimoningo beni seche mo campaign to ngiso ji ber gino. Ok en adier ni pesa migolo ni onge training mitimo. Nitiere business development service training mitimo ne ji kapok omiyi pesa ni. Nitie gimiluongo ni entrepreneurship aptitude test michaki timo ni in that program. Kapok omiyi pesa no, nitiere program mikawie miterie mapuonji matiegi mane kaka idhi tiyo gi pesa no. So en a program ma en campus nyaka training or in campus nyaka financial literacy skills or in campus nyaka saving skills. Odwa aparo ni Newton onego beni interact gi program ni mondo winj program no matut mondo koro kodok e ground Kasipul to nyalo ngiso yudhe ma Kasipul kaka gino nyalo konyo kata eri kimbe kidokon wanyisuru jowa gik manyalo konyo gi magi programs mabecho kendo gin programs makelo dongruok. To kata king'iyo pesa no ok en pesa mani ati en pesa mimiyowa kaka grant from the World Bank. To giwacho niya, we have a youth problem. Kato gado ng'eyo ni en youth problem kodhi e ground ok dobed gi kwe. Yudhe ni ania kuom. So wamanyo kaka wanyalo miyo yudhe gi gik moko. But kodhi e education sector, aparo ni it would be unfair to blame the government on some of these issues. Nikech kinyo sirikand Ruto ni chakre donji. Incrementally, wasebedo kwa medo budget mar education. Iga ka iga. As of the last financial year, budget mar education was taking over 25% of our budget. Mano ka to ket kanyo. CBA mineno kasani lecturers on the strike god. This was a CBA manobedo entered in previous regimes. Magowi makoro President William Samoei Ruto emang'iyo kumonyalo gole funds monyalo chulo. And you must understand the problem en here.
Dong piny owacho bende nosekwedo ni gionge koda biliona ma jopuonje dwaro biliona 7.9 gi osema ni gowi ma kamano hao mana siling milion 600 gi wiye. No, to wasu bedo ramo ni gopuonj mana siling biliona 7.9. No, the problem wuok niya, as Kenya we are struggling as a country. Nikech ineno kata ushuru kwa choko siling 10, siling 7 kata 8 dok e debt repayment, siling 2 ma wadongo do Kenya kama onego bed ni watimo godo gik moko. So aparo ni a framework onego bed ni donje ma kapo ni nitiere this collective bargaining agreements obed en mar dakteche, obed ni en mar ginene jopuonje to onego bed ni chule kata ka en pesa michulo tichulo in phases, obedo staggered ni between igani gi igani inyalo medu this increment, between igani to igani inyalo medu increment, nikech ingeni pesa ni nyaka wuog kamoro. Already as a country wasebedo kwa ywak ni ushuru ni mala ahinya. Kitemo medo kata ushuru matin mondo michul jogi kende idhi neno ka it becomes a problem. Tingini kinde mamago timore setangini thuolo tero seng'ado kinde mamago timore bende wacho ni piny Kenya bende gowi mosebedo kwa kwayo bende osebedo ka medore. Ka ne watieko chenro makama isoma ni ite mar 9 mar Daily Nation. Wacho ni piny Kenya e kind thuolo mar saa achiel e kind thuolo mar dweche 4 mokadho. Wacho di chakre dwe mar 5 nyaka dwe mar 8 mar higani. Saa achiel 1 hour piny Kenya kwayo siling milion 32.4. Pesa makama giwatero kata mna kanya. Dongruoge ma bende samoro jopiny nyalo wacho ni no kosa kwane. Within the 4 months Kenya osekwayo siling bilion 95. Sani det siling maros chopo trillion 12. Mana ko tike bonyere iriembo. Ok ingeni king'iyo gino, ok ingeni pesa ni kwae ne ang'o. Nikech king'iyo tiyudo ni kapoko kwa pesa to nitiere projects monego bed ni timo pesa. Nyoro sirikal nolando yore. Wan yoro ma Chigarabuor onego bed ni loso. Kaugada no land yore. Gigi te mondo mi sirikal otim nyaka giyud pesa kamoro mondo mi gitim godo. Koro ingeni kata taxes gi kata kwa chulo gi wan gi already a ballooning wage bill maka over 70% of our budget. So nitiere problem kok manya ka wabed very honest mondo mi wakony. To wangiyo gigi. Muchache be kinde ko moki chule kaka imsie kocha tineno ka gigo. Aparo ni priority wanoko peng chenro ma sirikal okelo kendo giweyo kabisa, but gima wadogada ne temo wacho ni sirikal onego ng'e ni tang'o monego bi mokwongo to mane onego lu bang'e. Sani wan gi shida mar ng'anyo mag jopuonj. En gima sirikal onego mi winjo mokwongo, the first priority onego gi mi jopuonj mondo magi ng'e ni janyuol osechulo school fee, nyathi onego bed ni dhi mbele gi somo, koro ok onyal somo nang'o. Kora paro ni the program mar Nyota is a very good program. What was it? I want to agree with you. But onego sirikal ong'e ni tang'o monego mi okang' mokwongo madwaro mondo mi winji mokwongo. Mane gima paro ni sirikal. Ero kama na nya yena mar mondo motieke gi kanya ngini to kama kama wanyalo bilogo no wach nyaka macha tonga dakika na pago chiko tok sare aguno ero kamano kuom biro e chal mar piny Kenya okinyi makawuono ogada okumu kanyakla koda augo nyakorongwa jwang dakika na pago chiko tok sare mar okinyi wacheke gi kanyo chal mar piny Kenya wajatimo chintu chario kanyakla kod chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Sani adakilo ni chenro mar pokopogore chenro bende natimo e gwenge magwa makaluo awegi kanyo nyinga Sharon Ong'aw.